Watudwe namba marote machuok manaria deka uchien na nanono kao kama nobele limwembu iduto magoganda mano Ramogi TV machegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako eni chenro matimo bero mar ringre mag jopuonjre 16 mane wetongi magie masira mar mach e skul ma utumishi no chakore ayanga. Chenro maitimo e kar kano ringre ma Naivasha Funeral Home. Marakaja fomaro Sharon Ngaolera mokum jonyuol ne dwaro mondo migi ringre nyithindgi mondo gidhi giiki. Kata kamano dwaro makamano nogore Luanda wiran nyaka tiek timo nonro mag nyinyo mag del mabende wachore ni thuolo masani koro osetiek time kendo sirikal biro chiwo ote motenore koda wach makamano. Ne en lit kod kuyo moro bang' moro ka jonyuol wede kod osiepe nochope kar kano ringre ma Naivasha Funeral Home mar yango nyithindgi mane wang'e masira mar mach e skund nyiri ma Utumishi Girls. E kinde chenro no, wede mag jopuonjrego ne okwongo mi ocho kama bang'e ne otengi kod apisas mag Kenya Red Cross mar dhi yango ringre mag nyithindgi. Moko kuom wede mane ochopo kanyo oyango kaka jopuonjre ma nyirigo no wang' marach. For sure, it is bad. It is as bad as any Kenyan can imagine. Bodies are burned beyond recognition physically, and that's why majority of us were called yesterday to give samples for DNA. Jonyuol go oyango ni kata bed ni mach no wango jopuonjrego marach, moko kuom gi nobedo gi nyalo mar yango nyithindgi. Anatambulika, wangu anatambulika. Kabisa, nikifika tu nimemwona ndio huyu, anatambulika. Jonyuol go mathoth gi nochopo e chenro no okinyi mang'ich. Lero kaka ne ochune gi lai mowinjore gi law. The DCI spoke to us. They told us that they're still doing the investigations. They didn't give us a proper timeline. Inatusikitisha sana kwa sababu sio ni pingamizi yoyote, kwa sababu kama tumeidentify mtoto ndio huyu, wametaka DNA tumepima, sasa nini tunangoja kingine tena? Banka ne jonyuol ochoko chir mar neno nyithindgi mane wito ngimagi. Chenro mar timo bero no chako ayanga ka jonyuol okwa mar mondo mi oriti, mar mondo mi tim nonro mag rango nyinyo mag del, mar mondo mi tieki kapok omigi ringre nyithindgi mondo gidhi iki. Wanazungumza mambo ya mass kwamba sijui paka wafanye DNA zote, wakimaza DNA zote ndio tukuje mass tuchukue. Hiyo sisi kama Waislamu hatuhusu kusema ukweli. I'm told mtoto wangu alikuwa tayari ashaepuka moto, but maybe kwa sababu ya vile amelelewa katika hali ya Kikristo, kwa ile huruma akaweza kurudi. Naambiwa watoto walikuwa wananiambia alitoka lakini akarudi ndani kama mara mbili kwa sababu ya huruma ya kujaribu kusaidia wenzake. Alipatwa na hii janga akijaribu kuokoa wenzake. Alirudi kwa hiyo nyumba mara 3, anatoa anakuta wengine wamelala, anawaamsha, anawakibiza nje, alafu anarudia wengine. Unfortunately she's succumbed, and I'm really down. Jonyuol mamoko mawuok e din mar Islam to yogoreyo kaluwore gi dwaro makamano. Wirani gin gi jatimo iko e kinde machuok. Dini ziko tofauti. Dini yetu sisi ilikubali tayari kwamba ukishapata habari hii, ukithibitisha, unashukuru, hakuna la zaidi. Kwamba ngoje nani tena, hapana. Nyaka sani jopuonjre aboro ma ichichni noteyo mach e od nindo nosendi kod okwach kich e kinde ma nonro dhi nyime. Igeno ni achijogo ibiro chop e nyim doho chieng' Tich Ariyo mar juma mabiro. Sharon Ngao, Ramogi TV. Wacha malita inya chunjo puonjrego mondo obed kama kwe wadhi nyime kama jalob jatend piny Ngire Kithure Kindiki oko sectors mopogore mondo kony sirikal e jiwo dongruok makare mag nyithindo. Twak mare biro e kinde ma nonro pod dhi nyime mar yango